Erokamano. Jomadongo watieko chenro mbaka to pod dhi nyime social media mara Ramogi FM gi Ramogi TV. Wago uru mbaka nikech en mbaka magero piny. Akwar Press, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny. Mana kaka ne watene no. Ni thothne ting' te dong' e wi japiny. Gimoro amora mitimo kata obed mana luwo bang' jasiasa, in magikone gimoro amora dong' e wiyi. Koro nyaka japiny kaw ting' mar neno ni ok oti kode e yo marach. Nikech koti kode e yo marach, to gikone in mimedo hinyori to gi tieng' mari mabiro chien. Mana kana bende wacho kane wachako mokwongo, med mana bedo kod ritruok makare apaya, koth medo chwe, masira medo timore apeynigi, to masira gi juko mana ji kendo lalo ngima ji. Report mar KNBS cha wacho ni mana higa mokalo, e kind ji adek ma ne tho e masira mag apaya, ng'at achiel kuomgi ne en ng'ama tho e masira mar apaya mokel kod apiko. Koro nyaka to wago okang' mar neno ni wawuokie kanyo. Kech ma en yo mwatiyo godo chenro mag tudruok magwa mag wuoth, to ok dowach ni nyalo gole sade. Nyaka to wamed ritore jogo ma joriembo mag apiko kuonde duto ma untiere. Nyaka to bedie motang' kamoro amora mutiye. Nikech sani masira gi bedo mathoth. To ng'eni kata kura mwawacho ni dhano ema kawo kura. Jomonindo kendo koch gi nindo aninda kamano. Koro mondo wamedie kanyakla thoth marwa, iwacho ni thoth ber. Nyaka wamed ritore apaya bende. Erokamano.